kansa, nengo mamalo mar thieth, kanyakla kod ng'eyo manok ewi tuo mar kansa gin moko kuom gigo mamedo kwan thoe mag jogo manigi tuo mar kansa e pacho ka. Maeri noyangi e kinde nyasi mar dhialo higni 15 mar Africa Cancer Foundation, kama jokanyo e sekta mar thieth ojiwo pim momondo kanyakla kod chwalo thieth moyiedhi machiegni gi oganda. Dalinta Ouma nigi ler mathoth. Tuo mar kansa mar dhod nyodo kata cervical cancer en tuo mosechiwo kendo mathoth mokalo e pacho ka. Jotuo onge gi kwe e kinde moyangnegi ni gin kod tuono. Bende otero omenda mathoth e seche ma jotuo dwaro thieth. We have a quote that says early detection saves lives, because early detection means that the cancer will be caught early before it advances to a more difficult stage or spreads beyond the primary area of the cancer. So it's important to have screening. One, we encourage women to do their breast self-examination every month. And then after the age of 40, women encouraged to go for their annual mammograms, because we'd want it to be caught as early as possible, because if it's caught early, the treatment will be less complicated, the prognosis will be better, and the chances of survival will be bigger. Kalure gi nonro motim gi Africa Cancer Foundation giyango ni kansa mar dhod nyodo mako mina 45,000 e higa ka higa, kendo nonro no oyango ni kwan no nyalo medore nyaka 58,000 e higni 2 mabiro ka onge ondamo motegno mokao. Cancer is no longer a rare disease or something that happens to other people in other countries. It is here. It is in our markets, our churches, our matatus, our county hospitals, our dance halls, our nightclubs, you name them. And too often, it is diagnosed too late. Governor Makisumu, Professor Anyang' Nyong'o, mabende en jal moseloyo tuo mar kansa mar jomachuo kata prostate cancer, opoyo mokalo duol mar Africa Cancer Foundation kuom chiwo thieth manono ni jotuo mar kansa mar thuno ma kwan gi dirom 36,000 mawuok e counties 27 ma pacho ka. Our goal is to raise between Kenya shillings 15 million and 30 million. Funds that will go directly toward screening, training, and closing the gaps I have just described. It's an ambitious range, but every person in this room today has already proven through your presence and your history with this foundation. Jogo mamoko ma oseloyo tuo mar kansa leroni akwede, luoro kod koso omenda mar thieth miyo thothgi ok many yore thieth mapiyo, kendo miyo tuono landre e dendgi gi atamalo mok nyal geng'. Omiyo gikwayo oganda jo Kenya mondo obed kadhi e pim, ochiw kony ne jotuo mag kansa, bende onego gimany thieth mapiyo. I know you see survivors speaking all over, and it gives hope to anyone who is newly diagnosed that it's not a killer. Before, we knew that cancer is a death sentence, but now we know, we've seen people going through treatment and finishing, and they thrive and they continue leading, I would say, almost normal lives. Yeah, because you're never the same after that. Duolno nigi paro mar choko omenda maromo milion 15 nyaka 30 mar medo kuonde pim mayudore e gwenge, chiwo puonj ne joma ochiwre, kendo jiwo chenro mag kedo kod tuo